Erokamano ahinya. Maureen kaduogo korka kori wantiere kama koro ne jop osiepegi osemiyi mijing'o ma koro iwacho ni nyathina ni nyaka koro aked kode, nyaka koro lwenjni waked godo ma nyathina ni dage yo makare. Iwacho ni koro ne uwuok Kenyatta uteru nyaka Kijabi. Kwa kinde ma kono ne nyathini dhi mar mondo mi otimne bero mokwongo. Bero mokwongo notimne ko ja higni adi. To gin bero kata adi, kata kose dweche adi. To gin bero adi ma ponono notimne nyathini. To sani be ni nyalo nyisowa ni chal mare en nade. Okay, bero ma notimne, osetimne bero chiegni 12. 12. Lakini mokwongo notimne ka ojandalo siata atine notimne ka jandala 4. Notimne ko jandala 4 to mano no dhi maber ahinya. Koro ing'e ni after operation no nitie nyathi ok nyal dhi oko maber. Gichacha tayari ose affect nini spine Koro nyathi bedo kagima otiyo gi diapers. At the same time, nacho konyal, long call na short call okonyal, okomadungi matino okonyal. Lakini nitie kaka osibtane no kendo, konyowa kaka wanyalo control na ching'e ni nyathi ma wibe kata nyathi ma nyako karwako pampers ahinya ok ber. Koro osibtane osebedo kaka puonjowa kaka wanyalo timo. Iluonge ni CIC, kaka nyathi nyalo golo lach, kaka inyalo golo ne nyathi lach, kaka inyalo konye bowel management, kaka inyalo golo ne okone. Osibtal osebedo ka konyo ahinya gi sections go. Koro operation mare mokwongo nodhi maber ahinya. Mar ariyo duogo timne ka ojaiga beach. Mano koro ning'iyo nitie kaka ne gitemo ka onyalo control. To notamre. Koro moro ni ne gari manogweye. Gari manogweye. Sigana no litna. Gari nogweye nade? Okay. Aparo ni ng'ani nogweye kong'eyo. Nach ng'ani nogweye after 2 months. Kawayo plastic surgery. Mar the right leg. Koro enoduogo gweyo left leg. Seche ma nyathi koro temo ni owuoth matin. Otim exercise e court. Koro gwe nyathi to odhi ten Jirani to wacho ni en okia kata wachno to nyathi wacho maber ni wuon ng'ane mogweya gi gari. Nong'eyo nyaka ng'ama nogweye. Wacho ni wuon ng'ane mogweya gi gari to kosegweya ni aching'e ni nyithindo gi nitie ok giwinj lit e tiendgi. Tiendgi nitie kaka thudhno ok chop maber. Koro onyalo kata nyono gima liet to ok owinji. Koro kaka ng'ani nogweye to ng'ani ong'ise ni pole. To ng'ani odhi. Karatielo ni seche ma jowetegi obiro ting'e, jowetegi odhi luongo jatijgi, kobiro ting'e, telo ni notur, to tur diriyo. To koro ing'e ni gin ginena ka tielo kuot. Koro an gocho na katich. Nan gi kibanda moro matin, ni nyathi ni gari ogweyo. To ng'ama ogweyo ni wuon ng'ane, dhi ng'iyane. To ka dhi tayudo ni okuot mawe. Koro aringo, kendo achako aringo osiptal kama nagole cha. Kendo achako adok e casting. Lakini kuom hawi maber owuotho. Owuotho sani entie sawa. Kuom hawi maber owuotho. Lakini after that kendo kochako dok school, kendo japuonj nochwade. Nyamina nega. Atokoro inyalo wacho ni wacho kanyo imulo kar skul kata kapok wachope kar skul kanyo. In kaka janyuol ang'eni ma en nyathini mokwongo ma bende nyuolo to entiere kod tuo. Akene onyalo wacho ni en bende en tuo kose en ng'ol. Waluonge tuo. En ng'ol. Entiere kod ng'ol. Ti wacho ni ne intiere e tich. E kinde ma koro in kaka ng'ama miyo nyathini ni nitiere kod ng'ol kidwa weye e ot kacha tidhi e tich. Bende ni yudo matatizo mora mora kata shida mora mora. E kinde ma koro idwa weye gi ng'ato. Panne ni nyathi ma ponono ok nyal jitegemea kata obedo ni kata ja higni 5. Nitiere gik moko ma king'ise ponono ok nyal kata timo makare. Ni balance e yo machalo nade mar mondo mine ni kata obedo ni entiere kama to nyaka dhi mbele kod tija kalore ni ane ma koro nyaka kaw ting' mare kaka min gi. Balancing no to tek ok abi wuondi. No tek ne wach seche midwa wene nyathi. Dongi ni otiyo gi pampers. Nitie jok moko mokoero winjo harufu cha. Koro nitere atera mana ikuonge isayo. Ok ni idhi adhia kadi ter nyathi. Isayo. Mano nitere daycare. Daycare, tisecho. Asayi nyathina ni kama. To koro en otiyo gi pampers. Ngeni koro moko penje ni kako duong' ni. Koro chuni ni bed piny ming'ise achiel kachiel kaka chal gimomiyo tiyogo.
lakini nitie daycare manohere sana man koro ne kawe makata ok ine ot gibiro ne ging'isi ni amiwa nyathi na chen nyathi ma ong'e wuoyo be ong'e wuoyo to en very active koro daycare no nohere kabisa ne gibiro gikawe kata e dhot kata ka ne dhot to ging'isa ni apana miwa nyathi nyithindo wetegi dware koro daycare no nokonya ahinya in socializing kako nyalo wuoyo gi jowetegi kako nyalo relate gi jowetegi daycare no nokonya we wadhi ane ir Janet ka entiere kaunti ma Homa Bay. Janet agino ni luwo twaka achiel kachiel